Kisumu County. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Ramogi Odinga koro dwaro mondo piny owacho gi lakteche obed kod twak mar tieko midhiero makoro kwako sekta mar thieth e thurka. Odinga mane loso e tielo mokwongo e wach ng'anyo makoro odwe achiel ochiwo siem mager ne piny e wi kawo ng'anyo mar lakteche mawethweth. Jatelo ne okone piny owacho ma Kenya Kwanza mondo ne ochopo moko kuom dwaro mag jothieth go konyiso luoro ni weche nyalo bedo marach ka ok otieki wach ng'anyo mowinjore. E wach ma yiero mag kor gwenge Raila wacho ni ODM gisepodho wach e wi yiero mag chama madhi chako tarik 27 mar dweni. The strike has disrupted healthcare in the country's 57 public hospitals. We are of the view that the situation is moving from bad to worse, and soon we will have a full-blown crisis in which all health workers will don their tools. Already, clinical officers have joined. I therefore have a personal appeal to both the government and the doctors. After very wide consultations, I am convinced that the doctors and all other health workers currently on strike will be able to craft a return-to-work formula and resume duty if the government were to meet their demands halfway while negotiations continue. Kawadhi nyime en riwruok ma Bishop Joko